Mano kaka chenro dhi achiel kachiel od bura kotenore kod paro mar chik mar omenda mar higa mar 2024. Lipot motenore kod mano sa achiel mar odhiambo. Kama dhi nyime en ni gavana ma Migori Ochilo bura malo kod senate mondo oket sirikal loch mag counties. Ochilo wacho ni gima lit ni senate monego mag loch gwenge ma sirikal ok gihero gavana Ochilo wacho ni piny owacho mag loch gwenge okony gavana loch sani to madwaro dongruok. Kora jagoro maduong' e migawo mochung' ne oganda mang'aw Joseph Mutari kod josiasa duto moyier e kaunti ma Migori mondo tii kamoro achiel mondo oganda yud dongruok mowinjore. Mimi naomba kila kiongozi wa kitaifa achangie mema devolution. Make sure as you divide the revenues between what is supposed to be used nationally and what is supposed to be used for counties, mulete mingi kwa county kwa sababu watu wengi wako kwa counties. For instance, the national budget imeweka 187 for health being done by national government. Counties to spend less than 500 million per county. Sasa hiyo milioni mingi yawacha huko. Wale waheshimiwa wa National Assembly, Odege na kushukuru sana na Sara we huko kwa budget na kuomba leta hiyo pesa hapa. Hiyo itakuwa Ochilo binafsi, itakuwa ya hao watu. Most stations like National Assembly and Senate may want to be soon or later. Pesa iongezwe ili mashinani ili which in my will be after 2032 mtapata kama services ni mingi, pesa ni mingi, and you will pick it up from there as you do your part in continuing what we are already doing in Migori County.